kalatvlive. Kalatvlive machiegni pacho. Ma e odwa. Ineno kalatvlive. Kalatvlive machiegni pacho. Ma e odwa. Omosini yore nyakon mgajwan kamoro mormentie ko gwen maket kod maendi enokinyi maching tarik 20 koda boru duno iro marangwen igagana reyo kod 20 koda uchiro. Omosini good morning walwa kechino ni eri Sulwe Mokinyi machakore sani nyaka sechugeko ma biro mbele kan kendo diching iri makawuono kaka pile ante kod nyawadwa Brenda Agenyo kendo wante kod ikro nyasuba nyanam kendo wante kod ikro manimba mar kelo ni weche gi kimanyin kanyakla koda chenro mamoko mabende chakore gi sani lungan jasado ya wotseme wachako chegi ki koda bomo ma Nairobi kama lipot koro yango ni jatend piny owacho migosi William Ruto gikone koro ne osingo ne oganda jo Kenya ni piny owacho mare koro keto maino malich mokalo bero weche go ko mag thieth pacho kaindi ka magi gin weche go kuma bendo no wache go kuma gigiri kine go kuma bendo no bedo ko twak ko jodito pogre eten migawo no ero mar thieth migosi Ruto koro ne olero ni kata weche go kuma mag thieth mabende sando malich mokalo jopuonje pacho kaindi gin weche go kuma bende kori bro goe wang kidi bro ketie tim olero ne oganda jo Kenya ni ka giyeto gidhi mana nyime kon ndikruok kod kuma manyien nero mano mar SHA ko wacho ni achiel ari adek mabende tiendo gin mago mabende piny owacho mar dhi nyime kod loso mapiyo kanyalore. To us, health is not a cost. It is an investment. We have enacted transformative legislation that establishes a durable framework for universal health coverage, ensuring that reforms are not dependent on political cycles, but are anchored in law, institutional continuity, and public accountability. Through the Social Health Authority, we have implementing a unified financing model that expands risk pooling, reduces out-of-pocket expenditure, and ensures that access to quality health care is determined by need rather than income or geography. Since its launch in October 2024, nearly 30.7 million Kenyans have registered as members of SHA. This means that the number of Kenyans with health insurance has grown nearly fourfold from 8 million just 2 years ago. In the same period, we have collected 169 billion Kenya shillings. That's about $1.3 billion in the Primary Health Fund, the Social Health Insurance Fund, the Emergency Chronic and Critical Illness Fund, and the Public Officers Medical Scheme Fund. And we have paid out 124 billion Kenya shillings, close to $1 billion, as reimbursements to facilities for care provided. We are proud to open our doors to this summit, and we do so with a clear conviction that the health of this continent is inseparable from the broader agenda of sustainable development, peace, and human dignity, the very principles upon which the United Nations was founded. The United Nations Charter and the Sustainable Development Goals make one thing unambiguously: health is not a privilege, it is a right. And it is a prerequisite for everything else we are trying to build. Bura mabende kutunoma kie doho kodaka migosiri Rigathi Gachagua kane okwedo godo okang mabende no kaw mar ne thiche oko e apisa kaka jalupa jatend piny owacho koro to chakore kabura no dhi nyime e nyim doho mamalo ma bura no iko koro to itayo kodaka jong'ad buche adek kama oting'o jang'ad bura Eric Mugambi, Kamotungo jang'ad bura Eric Ogola, Anthony Mrima, kodaka Frida Mugambi. Migosi Rigathi Gachagua kokalo kuom okil Kamaloka Eloe koro to dwaro mondo mi dono oneni ochule osara duto mabende koro to ne oko yudo e kindego mabende ne ogole oko e tich ka oyango ni ne othiche oko ataro mar chike mapacho ka.
My lords, your ladyship, the court will recollect that when we last appeared before this noble court on the 24th of February 2025, I stated to this honorable court on record, on behalf of His Excellency Rigathi Gachagua, that he was abandoning his prayer for reinstatement as Deputy President of the Republic of Kenya. To that end, His Excellency Rigathi Gachagua amended and served his re-amended petition dated 13th of August 2025, in which further re-amended petition, he abandoned the prayer for reinstatement. I wish, again, my lords, your ladyship, to reiterate that position on. Nyokora mogiko were kod weche gweko kendo wago ng'wech nyaka kaunti no Roma Busia mokuom jokanyo kanyakla koda jodito madun Busia no Roma UDA gwenge makono sent koro wuok oko kendo kwedo malich mokalo paro no Roma zoning mabende moko kuom josiasa pacho kaendi dwaro ni mondo mi otim e gwenge mopogore pacho kaendi. Zoning en okang' no mabende dun Busia wacho ni gwengi en mano mabende koro dun Busia machielo kunyire donji ahinya to kaponi gintiere kod ge winjruok kata riwruok eko mag siasa. Jotelo kanyakla koda jopiny joera mag UDA gwenge kuma Busia wacho ni kabeto winjire we thuolo pap mondo mi oganda duto onyal temo apige weche gweko mag siasa. Gilero ni hima en okang' mabende sani koro koyie to nyadhi mar demokrasia en mano mabende nyalo biro tho e pacho kaendi ka gin kod dwaro ni ka jotelo yie to yawe piny thuolo mondo mi oganda duto omany ombulu kama gidwaro. Na tunaomba Mheshimiwa Rais, hili ni ombi letu kama Busia, please don't succumb to the pressure of saying you want to zone Busia County. If that happens, it will be disaster in this county. Allow Busia County to elect leaders of their choice. Let us allow democracy to prevail, and democracy is about competition. And I'm emphasizing that democracy is about competition. Sisi hatuko kwa zoning. Kwa sababu sijavaa uniform ya zoning, nimevaa uniform ya UDA. So sisi Busia hatuungi mkono zoning. Na tumekataa kwa kauli moja, tunasema mambo ya zoning itanyima mpiga kura haki yake ya kuchagua kiongozi ambaye atamuongoza kwa njia mzuri. Haya mazungumzo yanafanywa kule Nairobi. Na huko Nairobi sisi hatukai huko. Wale wanakaa huko ni party leaders, wakubaliane venye wanakubaliana, lakini wasikize sauti ya ground. Hapa ndio ground, hapa ndio kura inapigwa. So sisi wenye tunapiga kura mashinani, tunasema hatutaki zoning. So ukiangalia mambo kama hayo, sisi tunajua kwamba UDA tuko stable, tunakaribisha vyama vingine ambavyo vinataka power, vinataka sijui nini, hizo vitu zote tunakaribisha. Lakini sisi we are in the steering. So hizo vyama vyote zikikuja, tuwezi sema kwamba wanakuja kukaa kwa meza, tunagawana katikati, na unajua kwamba ANC ilikuwa dissolved, ikaingia kwa UDA. Tuko na Ford Kenya iko hapo. Kumbuka kwamba hii serikali ni ya Kenya kwanza. Haitakuwa serikali ya UDA na ODM. Itakuwa Kenya kwanza na hizo vyama vyote, alafu UDA ODM wanakuja kujiongezea. No zoning. Na tunasema kwa Kiingereza kwamba reality is not perception. Yes. Okay? Watu wana perceive kwamba 2022 ODM ilikuwa, yes, ilikuwa. But for now, vitu ni different. Na hatutaki zoning. Tunataka gavana wetu akuwe na freedom ya kusimama na apate fair play on the ground. Yes. Tunataka MPs wote wenye wanaenda kusimama wapata fair play. Tunataka MCAs wetu wote wenye watasimama kwa chama yetu wapata fair play. Jatenda duon buch siasa mar PLP Mikai Martha Karua koroto wuok oko kendo medo seyo malich mokalo piny owacho ma pacho kaeri
kumrema chiwone skunde mapacho kaeri omenda machualo chenro mag somo kata ka obedo ni skunde koro to yawa yanga ne tam marario kada olose gwengo mag Kirinyaga Mikai Martha Karua bende koro to seyo kumba mar thieth SHA mabende koro to wacho ni okosebedo matiyo makare kendo seketo gana mapacho kaeri kasanore malich mokalo seche mabende omenda mathoth mag SHA to koro to iyako koda ka achude moko. Kenya haina shida ya pesa. Tuko na pesa ya kutosha ya kufanya huduma, ya kupeana huduma zote kwa wananchi. Tuko na pesa ya kutosha kuwapatia huduma ya afya bila malipo. Tuko na pesa ya kutosha ya kusomesha hawa watoto wetu kutoka nursery mpaka university bila malipo. Ile iko mbaya. Shida ile tuko nayo sio ya pesa, ni ya matumishi mbaya na wizi. Ile shida kubwa tuko nayo ni ya ufisadi ndani ya serikali ya Nairobi na serikali zote za kaunti. Na kiboko ya wafisadi hapa Kenya ni Martha Karua. Nyakoro magikobere kod mago wago ngweth nyake gwengi gwe kuma kadho nam chumbi kama lipot koro yango ni gavana county no Homa Bay Mikai Gladys Nyasona Wanga kanyakla koda gavana gwengi kuma kadho nam chumbi Migosi Abdul Nasir Somad sainte koro no wuok oko kendo kwedo malich mokalo mokum jotelo pacho kaindi mabende sebedo kago siasa go eko mag dhoudi kabende koro gineno ni mago gin weche go eko mabende nyalo biro pogo gande pacho kaindi mangima ne gitwa kod jofwambo kine go eko mabende ne giya kar thieth moro gwengi kuma Coastal Region mabende ne ochaki ni Raila Odinga Hospital kine go eko jotelo go eko koro wacho ni kabeto jogande pacho kaindi jotelo go sisa go eko mago mabende riwo dhoudi duto te pacho kaindi mok kwedo ng'ato kotende kod dhot nero mabende giwuoke weche gi kine giwacho kine go eko mabende ne gibagoro mono ero mabende ne gitwa kod ojende gwengi kuma kadho dhood nam chupi kwamba chama cha chungwa kiko imara na unaweza pata wapita njia. Kila soko kinaweza kuwa na mwandawazimu, aende ajizungumzie, aseme kwamba yeye ni kiongozi wa chama fulani. Sisi wote tunajua chama cha ODM kiko na njia na namna ambayo viongozi wanateuliwa katika nyadhifa tofauti. Na juzi tumefanya National Delegates Convention pale Nairobi, na delegates wote kutoka Kenya nzima wameidhinisha Daktari Oburu Oginga kama party leader wetu. Kwa hivyo yale ambayo tunayasikia labda ni kelele, lakini tunataka wanachungwa wote tushikane pamoja, tutembee njia moja. Na hiyo njia ni kwamba tutazingatia maslahi ya watu wetu na pia tutaangalia jinsi tutakavyoingia serikali mwaka ujao. ODM will be the government or part of that coalition that forms the government. Haturudi opposition. Hiyo haiwezekani. Na wale ambao walikuja hapa juzi, walikuja hapa Kongowea na kwingine, na yale ambayo wanazungumzia, wanatafuta individuals na wanatupa matusi. Wananchi hawana haja na hiyo. Wananchi wako na haja na yale mambo ambayo yanawahusu. Vile afya itaendelea, vile masomo itaendelea, na vile Wakenya watakuja pamoja, si kutenganishwa. Kwa hivyo, au vile wamekuja hapa wamescore 0. Wajue tu wameenda na wamewacha 0 hapa. Hakuna progress. Mazungumzo, ukiangalia ile sheria, pre-election pact inafaa iwe na registrar of political parties in May 2027. Kwa hivyo tuko na muda, tutajipanga na wakati mwafaka tutazianza na zitaendelea. Ile ambayo tumefanya ni kusema intention. Tuko na intention kuongea, lakini tuko na muda, tutaanza na technical, tuanze na zile za siasa, lakini kile tunajua ni tutazungumza na tusikizane. Tumesema vizuri kama ODM, tukishikana, tunashikana kama equal partners on a 50-50 basis. Kwa hivyo hiyo ni kitu ambayo tuko nayo kwa fikra zetu, tutaweka kwa meza ya kwamba chama kimoja kikipata president, kile kingine kipate deputy.
Jokanyo amagi bende gin jopith rech mainga 25,000 to enya mago mamine kachiel koda karowere koro to nyalo bedo mamor kaluwore ni ginyalo biro yudo chirni mathoth mano e pacho kaeri kachiel koda ka pinje maoko mabende koro to ginyalo uso e rech kachiel koda ka gige rech. Mae biro kaluwore koda ka romo makende mabende ne gibedo godo e kaunti ni ekima Kisumu koda ka jotelo mawuok e riwruoge mopogore opogore mochung'ne wechego eko mag pith koda ka pur kama bende jotelo go koro to nosingonegi mar neno ni gibiro miyo gi sir mopogore opogore kendo neno ni giketo ne gi chirni e pinjego mag Afrika mangima. Ginyinga iluonga ni Kevin Wamira, biro represent CC mar agriculture and blue economy e tiegruok mawan go ka. Koro kaka Kisumu County, Kisumu County oseyudo support mang'eny ahinya from other partners kaka koro IFAD through ABDP program masani gero ne BMUs modern landing site mabiro kaka kendo chalo aggregation center. Apart from that, the county government itself motelna gi Professor Anyang' Nyong'o osetiyo matek ahinya e gero bandas ne jonam mondo giyud kaka giketo rech gi kuonde maler. Machielo, as a directorate mar fisheries wasebedo kwa tiego jonam e yore mopogore opogore kiluwa mabecho. Apart from that, chike magitiyogo e dho nambi bende wasetiego gi masani gin gi bylaws. Machielo kendo manyocha machiegni wase map kiluwa maricho duto te mantie Kisumu County kendo wadwaro neno ni gidok chien kendo wapuonjo gi mondo gitim kitlu kiluwa maber. Main aim of this program is to look at inclusive trade of fish that also provides economic opportunities for women and for youth. It is very strong on job creation for youth and women, and it is also very strong on ensuring that regional trade actually happens. And fish, through a market access assessment that was done, was found to be one of those commodities that has strong economic performance for all African countries. All countries actually consume fish, and by the time of the assessment in 2024, the traded volumes or the market size was estimated at $22 billion. Nyinga Matilda Amolo, and CEO Margaret Lake Feeds Limited. Ang'eyo ni rech osebet kadok piny, rech mar nam, to demand bosebedo kaidho. Koro nitiere need mar timo fish farming. Ji osebet katemo timo fish farming, but ok negibedo successful. Great Lakes nobiro 2021, to nwawacho ni wadwaro ni mondo nengo mar chiemo obed piny mondo jopur mang'eny onyal puro rech mondo wanyal bedo gi rech mang'eny. Nyakoro mogi moko kuom jotend kanise pacho ka India nyato bor duol nwero mar NCCK gikon koro wuok oko kendo kwayo oganda pacho ka ni ka giyie to ging'i kit chiemo go kuma bede gitiyogo kata gichamo e kindalo duto ka bende kwayo koro golne oganda ni ka giyie to kindalo duto gibed jogo kumero timo orako kinde mabede giyudo e thuolo ko giwacho ni maendi en okang' mabende inyalo kedo go koda tuochni moko kata midhusi mabende mako kit oganda dhano. Kabende jodolo go koro wacho ni giwuok oko mondo mi gisir weche maket kod maendi kotende koda koso ng'eyo makin oganda bende giwacho ni samoro miyo midhiero mag tuoche mopogore opogore gore kit ngima oganda. Ne gitwa kod jofwambo kinde bende gitimo limbe kanisa more bomoneri maduong' ma Kisumu. Achung' e lo NCCK riwruok mar kanise ma Kisumu. Sani walando wach mar chiemo maber, chiemo mamiyo ngima bedo maber. Research oseyudo ni chiemo ma watiyogo sana sana ema miyo wabedo gi tuoche machalo kaka diabetes, machalo kaka cancer, kata machalo kaka mental health, mamiyo wi ng'ato chalo ka gima biro marach. Kimadho kong'o mang'eny kata kimadho ndawa mang'eny
mano biro miyo ibedo gi chandruok. Ka ichamo chiemo ma chumbi ng'enyie, emisiki chamo, kata ihero chiemo ma sukari ng'eny, gik machalo kaka kek, machalo kaka ice cream moko ma sukari ng'eny kabisa, mago gik mabiro kelo ni shida e ndalo mabiro. Bende ok onego wacham mo mang'eny, nikech mo mang'eny no kosebedo mang'eny e dendi to dhi dino leche, to koro miyo ibedo gi gik ma tuoche ma iwinjo ni ng'ato obedo gi heart attack. Mawachona ni nyaka wachiem e yo makare kaka Nyasaye noketo. Nyasaye nochweyo chiemo mabeyo monego watigo kaka lote kata matunda. Nochweyo chiemo kaka omuogo, rabuon, kata alot mar kienyeji, alot manyachon. Koro magi chiemo midwa ni watigo mondo kata kapo ni wasechopo ka makora tamalo 50 mar thoe ma bede kata dwe ka dwe ikelo gi tuoche iluongo ni non-communicable diseases, tuoche mikelo nikech kaka wadak. Mar ariyo, nyaka wabed jok manyalo timo exercise. Iwuotho, ok ni kata kama tini tise chikori apiko. Kama onego iwuoth mana gi tiendi, kama tin monego ipur iseketo ng'ato puro. Ibe nyaka iti gi dendi no mondo dendi no oyud gony. Riwruok kamar jopuonj mar Kupeta bade ma Kisumu County kortuno wuok oko mano mar yango moko kuom achiedhnade ma bende gisebedo ka gikalo e kaka jopuonj. Kane giloso koro ka jofwamb weche odiochieng'no manyoro koro to giyango ni gisebedo ka gikalo e midhiero modhuro kama oting'o mano mar koso yudo thieth e yono mowinjore ka okalo kuom okumba mar thieth SHA. Ler mar wachno ikelonwa koda Justus Adoyo. Forever, for the union makes us strong. Gikone to duol makedo ratich jopuonje pacho kaendi anyet skunde sekondar mano Kupet badeniri mano ma Kisumu County owuok oko kendo godho gi piny kotende koda midhiero koni kod kocha mabed jopuonje osebedo kakaloe. Ka bende ne giwacho ni magi gin wechego eko ma kata migawo mar somo koketo e tim to ka gideg kwepo donjo e skunde pacho kaendi anyet juma dieri ma bende koro yawo skunde. Migosi Jojo Sura en jagoro mar Kupet e Kisumu County. When we come together and discuss them, then we are sure there will be a solution to them. Number one is the confirmation of our teachers who are interns. All of us are aware in the courts on the 27th of February, the courts declared internship program by the TSC as being illegal. And it's clear again, they have not appealed at the Supreme Courts. The only thing they applied for is what we call a stay order. So to us and to all Kenyans and as teachers, we believe their work is very simple, to confirm the 44,000 interns. Kopogore koda chenro go eko mag ndiko e tij jopuonje go eko mag intern na Migosi Sura bende koro lieko ni jopuonje go eko mag junior secondary gin mago ma bende koro winje sirkal oyienegi gibed kegen. There is the autonomy. It is clear and everybody is aware that there is nothing much going on in the JSS schools because there is what we call wrangles between the HOI and these other teachers who are employed as JS. You know, mentally they were not prepared even to be there. So it is a bit difficult, and whoever is suffering, which all of us must know, are the students. The teachers could adjust, but I want to tell you there is structural failure that must be dealt with seriously. And the government should take the earliest opportunity to ensure the JSS become autonomy. Bende Osura koro lero ni en gima rach ni telo mochung'ne ndiko jopuonje tich kendo chulo TSC koro ling kama tuo bang' ka jopuonje nono penj go eko. Gino ero bende koro wacho ni TSC otamre chulo jopuonj mabalang' bende yande owinjore ochulgi. They should be paid. Students are already admitted in their schools. These students are already 1 term old in their school. They are already on holiday. And today again they are reporting for the 2nd term. But the teachers have not been given their peanuts. What does it tell you about how this government views the teachers? The dignity of the teachers is lower to the ground. And this will make the teachers lose respect. Dokachiel mabendo sir machiegni kod jakeno e Kupet Kisumu County kuro mano Mikael Doris Adhiambo ka Mikael Adhiambo yogo malich mokalo weche mag arita kwe mabendo wacho nonjawre e sub county Maseme mabendo otiye. I want to state clearly that our coming here is to revamp the dignity of the teachers that have been thrown to the dogs.
We are having, like, particularly I'm coming from Seme sub-county. The teachers are being slaughtered like chicken there. We are tired of typing rest in peace in that county. Security status, the status of security in that sub-county is wanting. We are requesting the government to ensure that there is security for teachers that are serving in that particular sub-county. Kabende korka kore jakom mar Kupeti Kisumu County mano migosi Robert Ogaja bende ne osiro weche maket kod mano kata kamano migosi Ogaja koro ywago malich mokalo weche mag okumbago eko mag thieth ne jopuonj maket kod mago mabende owacho ni chenro mar thieth mar SHA en mano mabende orochne malich mokalo kendo gibiyie tiyo e SHA no ero. And lastly, I want to say that this SHA is a major problem. Teachers are dying together with their dependents, and we cannot wait for the teachers and their dependents to be wiped out from the society. And this medical cover must be made better. And if not, the money to be given to the teachers so that they can take private insurance, so that they can get better medical cover and better medical services. All the service providers must be warned in Kisumu County and in the nation that they must allow teachers to walk into the hospital, get treatment without being asked to pay any amount. Weche maket kod magi jopuonji eki ne owacho kinde romo margi moyiedhi e boma ne maduong' ma Kisumu. Ne Kala TV kuke Kisumu County and Justice. Kumachielo mabende ne nogai mado e pacho ka endi migosi David Kenani Maraga ne ochwalo limbe mare county ne Roma Migori kama bende ne oyawo apises mopogore opogore maduond buch sasa neno ero mabende sani koro wuok go mano mar manyo kom jatend piny owacho mapacho kaendi. Maraga osebedo ka wuotho e tung piny Kenya koni kod kocha kendo kotemo uso sera mare ne oganda jo Kenya kolombogi ni ka giyie to ka thuolo biro romo to gibi giyiere kaka jatend piny owacho mapacho kaendi. Maraga no orwaki kod johera mag duond buch cheno ero e kaunti no ma Migori kendo kama kaka weche ne chalo. Jang'wech laro kom jatend piny moluor David Maraga mano ogai mar duond bura mar UGM okwayo duol mochung'ne yiero kod goro kewe pacho kae kimano IBC mondo goro to med kinde mar ndikruok kaka jolut ombulu gino mabende ne irumo tarik 28. Uyango no gana mathoth bedo ga modich gino mabende mono gi chopo kuondego mag ndikruok kaka jolut ombulu. Ka wacho ni chenro mar ndikruok kaka jolut ombulu en mano mabende kuru winjoro tim naka kuonde ma dhano chokre mathoth ahinya to mondo mi oket kwan mag jok moselu ndikore kaka jolut ombulu odhi malo maliche mokalo. We are happy at least that IBC has come up with the mass voter registration which is ending is it tomorrow? Tomorrow. That it has done. What we are urging them is let the registration of voters be continuous. People have many challenges. They may not have had time to come and register at this time. Some may have traveled, but if we have continuous registration and not necessarily confined to the county offices, I mean to the constituency offices, they should be able to move to various places, especially where there are functions like sports. I mean, in schools, they should take advantage of that and move when there are those functions and register. Regarding the other arrangements, we are observing keenly how the government is funding IBC and the kind of activities that IBC is engaged on. Bende jatelo no medo tielo ne duol mochung'ne yiero kaachiel kod goro kewe pacho kae kimano IBC koro to nyal keto lony manyasani e chenro go mag timo yiero kaachiel kod mag ndikruok kaka yachiel mar keto yiero e yono ma oyanga. We actually paid a courtesy call to IBC offices, met the chair, the vice chair, and a few commissioners. We raised the issue of technology, use of technology in elections. We were particularly concerned with Smartmatic, the company that has been used in the past, and the assurance we were given is that it has not been engaged. They are going to call for bids, and if it bids, it's going to be considered like any other, but we gave our observations about it. Otieko ka olero ni ene jatelo mabende kupono no oyiere kaka jatend piny obiro kedo koda ka wechego mag mibadhi gino mabende osebedo ka go tache pacho kae matamre gi nono. As a party, we have two major pillars of our campaign. The first one is rule of law,
and constitutionalism and the rule of law. I'm sure you differentiate between constitutionalism and the constitution. Constitutionalism is the implementation or the compliance with the constitution. That has been lacking, and as a result, as a party, that is what we are going to urge very honestly to make sure that we deal with impunity. We want everybody to understand that there is nobody above the law. I will, when elected president, be the first one to obey the law, and I will require everybody to obey the law. With that, we will deal with the issue of impunity. The second issue is corruption, as you have rightly pointed out. That is the major problem this country has. We have gone around the countries, as you have been told. This is count number 42 that we are going around today. And the clarion plea from all the counties is that deal with corruption. It is the main problem. If we can succeed in dealing with that, very many other things will fall into place. Ne kalatvlive kowuok e kaunti ma Migori, nyinga Gor Collins. Kapod wantiere kaunti no ma Migori en ni jotelo kawuok e gwengego kata kar chungo bura ma Uriri koro to sema lich mokalo kuom gino mabende koro te wacho ni ne girema mar wuok oko kendo kwayo jopiny mondo mi wuog oko ndikre kaka jogombulo. Ma en kaluore koda ka kwan manok mag jogombulo mabende koro to neno ka wuok oko kendo ndikore e sub county no ma Uriri. Mathothi kelo nwa koda jafombo marwa Collins Goro. Ndro mar ndikruok kaka jolut ombulu e pacho kaeke en mano mabende osebedo kadhi nyime maberie malich mokalo. Kata kamano, kuonde mamoko osenyiso yomyom ne oganda mabende ok osebedo kawuok mondo mi ondikre kaka jolut ombulu. Kaunti ni ma Migori ahinya te kar chung'od bura ma Uriri, thoth oganda osebedo kaywayo chien gino mabende pok giwuok oko kar rombgi mondo gindikre kaka jolut ombulu. Maler mabende ochiw koda kapisa maduong' e wechego mag pith kod pur e kaunti ni ma Migori, Migosi Jojo Chola. Kaluwore gi target mane jo IBC ochiwo kaka Uriri kanene 7,000 mane gipani gidhi register. E sama wuoyo ni wasenachopo about 3,000. Mae momiyo wan ka mondo mi wa ajiji owuog oko okaw ombulu. Migosi Jojo Chola oyango ni jogo mabende pok owuok oko mondo mi ondikre kaka jolut ombulu gin mago mabende koro kawo okang' mar yiero jotelo mago moko ikore ne tich ne oganda. Tho baba miyo jomoko ne kawo mana ka gima ni koro gima odwa kawo ne ombulu onge. Ombulu kawo kikawo tini konyo yiero jatelo marach. To kikawo ombulu ibiro konyo yiero ng'ano maber makata ibi paro no winjo bene tiyoni. E kinde makamano, Christine Chacha mabende en apisa maduong' e duol mochung'ne ndiko jolut ombulu oyango ni oganda mathoth pok okawo opande magi gino mabende ojiwo rawere kaachiel kod oganda duto mawuok e sub county nogo ma Uriri. Koro to bi okawo okang' mar chopo e apisigo mago mag ruodhi ahinya to mondo mi gikaw opande margi. IDs that are uncollected are 120, and assistant chiefs, they are on the ground door to door, ensuring and giving and also sharing in strategies of how we can reach out to more people. So we call upon every level of the political wing and every other stakeholder. We all have a stake in this to ensure that we work as a team. Many days we are very optimistic that so long as we can get access to these people, we shall be able to get at least 80. Sani waseringo wakalo 40%. Kenda paro ni Nyasaye oyie kwarengo kaka wasebedo kwarengo ni to ubaiki wadhi ke target midwaro cha. Gor Collins, kalatvlive, County ma Migori. Ekoro wigi report noero mano mar Gor Collins sub county ma Uriri county noero ma Migori be madwa yuago yweyo kata dwa tiego wechego kuma nyien ko gwen maket kod ma indika kanwa wacho ni moteno tarike en 20 kod aboro dwe mar ang'wen higa 2020 kod auchiel. And Tuesday nyithindo nyoya school jo primary nye osedonjo skul ne pogore jo secondary ma jodei be nosedi. Ya, apa ni kichako kawuono? Kichako kawuono? Oh. Skune mang'eny yeto Borders chako kawuono. Wednesday. Tuesday, Wednesday, Thursday gitieko. Friday gimoda nyawe skune. Weche chakore. Koro en kimbi. Friday. Brenda, weche ng'eny Saya Martin we wakawo yweyo gi kanyo ka waduogo to wang'iyo mago mabende piny orugo nyakor monga ajwang
koni kod kocha kanyakla koda weekend kaka no bedo e boma Kisumo koda boma moko. Yes. Video manyoro bende gwe manyamasari anye oganda owango gari nyamburko. Bang accident. Manye bende no gwe ja ndiga moro. Mawito ngimane kuma marach kata maber jopiny no kawo chike lwetgi kendo ne gigoyo maginego dereba ne riembo nyamburko no ero thuolo machuok kapok ne gito mach e gari no ero. Wach To malit. Ng'ino timre but tesendo bila Boot station bila Manyamasari. Kasagam. Were they not there? Actually, Tesendo tesendo bila nen kanyo molworare iparona Nyamasari just adjacent. Kasagam is also just this side. Koro ne gine diere. Okang'eyo kaka ne ginyal ringo mapiyo piyo mondo mene gires ngima jalo mbele non cause masira ni eri. There's no need for us to lose 2 lives. Because I don't think ni wuon gari no neo plan. Mondo ni maybe neo ogweja ndigano. Masira kose timre. Mumi luongo gini accident. Mane mumi luongo gini accident. Lakini ji ok understand the meaning of accident. Ok en gima ng'ato plan otimore. So it was that fortunate mondo mine gikaw ngima dereba no ero. Yes. Yeah, ngech koro sani koro wawito ngima ariyo. Mwandu be koro kethore. Yes. Wayude ang'o? Wach malit kabisa. Wayude ang'o? Onge gima wayudo kutadi. Kata chiel. Wamodho pi machuok kofi. Anditi wacho ni oseikre. Machuok ka waduogo nono moro boke kod mapiny orugo kugwen makawuono. Ng'an Jessa Sadoya wuod Seme. Kachiel koda kan Brenda Agenyo anyasuba nyana. Be in jalno mamanyo gige gedo motegno, mabeyo, mabudho, kendo ma opodhi? Chom mana go Mikos Company Limited man kod mwandu mag gedo kama oting'o renge kaka Crown, Basco, Duracot kod Sadolin. Bende wan kod renge mag exterior kod interior makoth ok kethi, roof coatings kod wood finishes. Wanyalo kelo ni simiti modhuro kata mathoth ka idwaro. Masonry, reinforcement materials gi professional project support and consultancy. Wayudore opposite Regnal Petrol Nyamasaria, machiegni kod County Concrete. Tudri kodwa e namba simu magin 07 14 49 56 74 0714 495674 kata 07 28 66 38 55 0728663855. Gomikos Company Limited, your trusted building partner. Piny koro tauru gi mare emomiyo kalatvlive chako odiochiengi kod Sulwe Mokinyi. Kabende Sulwe Mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Kabende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nondo mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Jessa Sadoya kachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e kalatvlive. Kalatvlive machiegni pacho ma e odwa. Be isegombo ng'eyo kit tedo chiemo ma opogore opogore, obed chiemo manyasani kata manyachon, machalo aliya, aluru, obambo, to kod mamoko mathoth? Machiegni tet manimba, chenro miyudo tiegruok mathoth e weche mag jikon. Waseso jikondi kod chiemo mamit mit maweki nang'o lith lweti. Kochakore crips, cookies, ring abula, samosa molose rang'iny mamalo man kod ndhadhu mamit miwuoro e kind chiemo mamoko mathoth. Arni wapuonji loso nyaka kit math mamoko mayom kaka cocktail,
kod smoothies matieko riyo. Kik bayi. Tudi koda juma ka juma mondo wated kanyakla. Chieng' tich ang'wen, chakre saa 5:30 nyaka saa 6 mar odiechieng'. Liet Manimba. Duoko duto ne penjo mag jikondi. Tok bedo kod odiechieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bayi, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up! Komuoch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde mag timogie, to gin tuke mage mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe. Tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Be in jalno mamanyo gige gedo motegno, mabeyo, mabudho, kendo maopodhi? Chom manago Mikos Company Limited man kod mwandu mag gedo kama oting'o renge kaka Crown, Basco, Duracot kod Sadolin. Bende wan kod renge mag exterior kod interior makoth ok kethi, roof coatings kod wood finishes. Wanyalo kelo ni simiti modhuro kata mathoth ka idwaro. Masonry, reinforcement materials gi professional project support and consultancy. Wayudore opposite Regnal Petrol Nyamasaria, machiegni kod County Concrete. Tudri kodwa e namba simu magin 07 14 49 56 74 0714495674 kata 07 28 66 38 55 0728663855. Gomikos Company Limited, your trusted building partner. Piny koro tauru gi mare, emomiyo Kala TV chako odiochiengi kod Sulwe Mokinyi. Kabende Sulwe Mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Kabende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nondo mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justice Adoyo kachiel kodaka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Kala TV. Kala TV machiegni pacho ma e odwa. Be isegombo ng'eyo kit tedo chiemo ma opogore opogore?
obed chiemo manyasani kata manyachon machalo aliya, aluru, obambo to kod mamoko mathoth. Machiegni tet manimba chenro miyudo tiegruok mathoth e weche mag jikon. Waseso jikondi kod chiemo mamit maweki nang'o lith lweti. Kochakore crips, cookies, ring abula, samosa molose rang'iny mamalo man kod ndhadhu mamit miwuoro e kind chiemo mamoko mathoth. Par ni wapuonji loso nyaka kit math mamoko mayom kaka cocktail kod smoothies matieko riyo. Kik bayi, tudi koda juma ka juma mondo wated kanyakla. Chieng' tich ang'wen, chakre saa 5:30 nyaka saa 6 mar odiechieng'. Tet manimba, duoko duto ne penjo mag jikondi. Tok bedo kod odiechieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo cathedral. Kik bayi, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't giddy up. Komuoch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde mag timogie, to gin tuke mage mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe. Tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Be in jalno mamanyo gige gedo motegno, mabeyo, mabudho, kendo maopodhi? Chom mana go Mikos Company Limited man kod mwandu mag gedo kama oting'o renge kaka Crown, Basco, Duracot kod Sadolin. Bende wan kod renge mag exterior kod interior makoth ok kethi, roof coatings kod wood finishes. Wanyalo kelo ni simiti modhuro kata mathoth ka idwaro. Masonry, reinforcement materials gi professional project support and consultancy. Wayudore opposite Regnal Petrol Nyamasaria, machiegni kod County Concrete. Tudri kodwa e namba simu magin 07 14 49 56 74 0714495674 kata 07 28 66 38 55 0728663855. Gomikos Company Limited, your trusted building partner. Piny koro tauru gi mare, emomiyo Kala TV chako odiochiengi kod Sulwe Mokinyi. Kabende Sulwe Mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Kabende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nondo mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justice Adoyo kachiel kodaka an Brenda Agenyo
saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Kala TV. Kala TV machiegni pacho ma e odwa. Be isegombo ng'eyo kit tedo chiemo ma opogore opogore, obed chiemo manyasani kata manyachon, machalo aliya, aluru, obambo, to kod mamoko mathoth. Machiegni tet manimba, chenro miyudo tiegruok mathoth e weche mag jikon. Waseso jikondi kod chiemo mamit mit mawiki nang'o lith lweti. Kochakore crepes, cookies, ring abula, samosa molose rang'iny mamalo man kod ndhadhu mamit miwuoro e kind chiemo mamoko mathoth. Arni wapuonji loso nyaka kit math mamoko mayom kaka cocktail kod smoothies matieko riyo. Kik bayi, tudi koda juma ka juma mondo wated kanyakla. Chieng' tich ang'wen, chakre saa 5:30 nyaka saa 6 mar odiechieng'. Tet manimba, duoko duto ne penjo mag jikondi. Bedo kod odiechieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 ma midhiambo nyaka saa 11 ma midhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo cathedral. Kik bayi, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Komuch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke mage mabiro. Mana emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe, tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyise motimore e pewe duto mana e Kala TV. Be in jalno mamanyo gige gedo motegno, mabeyo, mabudho, kendo ma opodhi? Chom mana go Mikos Company Limited man kod mwandu mag gedo kama uting'o renge kaka Crown, Basco, Duracot kod Sadolin. Bende wan kod renge mag exterior kod interior makoth ok kethi, roof coatings kod wood finishes. Wanyalo kelo ni simiti modhuro kata mathoth ka idwaro. Masonry, reinforcement materials gi professional project support and consultancy. Wayudore opposite Regnal Petrol Nyamasaria, machiegni kod County Concrete. Tudri kodwa e namba simu magin 07 14 49 56 74 0714 495674 kata 07 28 66 38 55 0728663855. Gomikos Company Limited, your trusted building partner. Piny koro tauru gi mare, emomiyo Kala TV chako odiochiengi kod Sulwe Mokinyi. Kabende Sulwe Mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha.
Ka bende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nonro mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kaachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Kala TV. Kala TV machiegni pacho ma e odwa. Be isegombo ng'eyo kit tedo chiemo ma opogore opogore, obed chiemo manyasani kata manyachon, machalo aliya, aluru, obambo, to kod mamoko mathoth. Machiegni tet manimba, chenro miyudo tiegruok mathoth e weche mag jikon. Waseso jikondi kod chiemo mamit mit maweki nang'o lith lweti. Kochakore crepes, cookies, ring abula, samosa molose rang'iny mamalo man kod ndhadhu mamit miwuoro e kind chiemo mamoko mathoth. Arni wapuonji loso nyaka kit math mamoko mayom kaka cocktail kod smoothies matieko riyo. Kik bayi, tudi koda juma ka juma mondo wated kanyakla. Chieng' tich ang'wen, chakre saa 5:30 nyaka saa 6 mar odiechieng'. Tet manimba, duoko duto ne penjo mag jikondi. Tok bedo kod odiechieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 ma midhiambo nyaka saa 11 ma midhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo cathedral. Kik bayi, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Komuoch to wan kode, duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke magi mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe, tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Be in jalno mamanyo gige gedo motegno, mabeyo, mabudho, kendo ma opodhi? Chom mana go Mikos Company Limited man kod mwandu mag gedo kama uting'o renge kaka Crown, Basco, Duracot kod Sadolin. Bende wan kod renge mag exterior kod interior makoth ok kethi, roof coatings kod wood finishes. Wanyalo kelo ni simiti modhuro kata mathoth ka idwaro. Masonry, reinforcement materials, gi professional project support and consultancy. Wayudore opposite Regnal Petrol Nyamasaria, machiegni kod County Concrete. Tudri kodwa e namba simu magin 07 14 49 56 74 0714 495674 kata 07 28 66 38 55 0728 66 3855.
Gomiko's Company Limited, your trusted building partner. Piny koro tauru gi mare, emomiyo Kala TV chako odiochiengi kod Sulwe Mokinyi. Ka bende Sulwe Mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Ka bende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nondo mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kaachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Kala TV. Kala TV machiegni pacho ma e odwa. Be isegombo ng'eyo kit tedo chiemo ma opogore opogore, obed chiemo manyasani kata manyachon, machalo aliya, aluru, obambo, to kod mamoko mathoth. Machiegni tet manimba, chenro miyudo tiegruok mathoth e weche mag jikon. Waseso jikondi kod chiemo mamit mit maweki nang'o lith lweti. Kochakore crips, cookies, ring abula, samosa molose rang'iny mamalo man kod ndhadhu mamit miwuoro e kind chiemo mamoko mathoth. Arni wapuonji loso nyaka kit math mamoko mayom kaka cocktail kod smoothies matieko riyo. Kik bayi, tudi koda juma ka juma mondo wated kanyakla. Chieng' tich ang'wen, chakre saa 5:30 nyaka saa 6 mar odiochieng'. Tet manimba, duoko duto ne penjo mag jikondi. Machiegni kendo nyakoro mga jwang' kamoro mana maintie kogwen maket kod maendi deko sikalo kanyo achiel bang' saa achiel dakika 2 dakika 2 bang' saa achiel kogwen maket kod maendi en piny ng'ich koth ochwe. Wani dwe mar ang'wen Brenda, en dwe koth kose en ga dwe keyo? En dwe koth, sani cham dwaro koth to ok ahinya. Just mana matin. Okay. So oduma. And then awinjo ko gana bende dhier nono kotenre kod pattern ma koth chwego e pacho ka. Yes. Awinjo ni boma Kisumu koth nogoyo, gwenge moko ma within the city koth ogoyo. Kamoting'o Nyamasare nyonge koth completely. To koth ochwe town ma ulo mall. Awinjo ni Kawosh there was a flood. Okay. Kawosh, awinjo ni gwenge ma Kawosh nitie aula ma bende nye chapo ji. Nyamasara piny otwo. Then Nyamasara koth ochako chwe mana gotieno. On Monday or on Saturday? Yesterday. Yesterday? Yes. Okay, ambe kumantie no kaneno koth maduong'. Exactly. Milimani awinjo ni onge koth throughout. Then seche mane Milimani godhiambo before that accident koth nochwe town maduong'. Mogo car wash ma everything was wet. And then mapipio wang'iyo ite mar oboke ni rimano mar Daily Nation kugwen maket kod maendi. Tipo mar jogo eko modhi enye nyime kaendi en mane kinde moko en jalup jatend piny owacho mano migosi Geoffrey Rigathi Gachagua kod jadiane. Mano mikae ng'awa jadolo ng'a? Dorcas Gachagua. Dorcas Gachagua. Yes. Ka bende gintie bura ma bende sani koro gisechwalo kendo gidhigo nyime nyaka mga jwang' ahinya to mar sundo piny owacho ni koyie to migi chudo ka bende Gachagua kod jo motenre kode wacho ni no ogole tich ataro mar chik. What do you think? According to me, I don't know. I don't know what he mean by ataro mar chik because I think the law was followed. You think?
I think so. Me, I support him. To some extent, these things were hurried. Joginetero Gachagua again which Kasongo was pushing Gachagua like hell. Kama gari ya mira. Now, sometimes we're better honest. Let's wait and see how they are tabling their matters. Then Kagi said table their matters. Yes. We will neno kama kete watch. But watch me doing no watch ni sani korokodua bedo jalop jatend piny. Alwara mondo mi ochule. Take into mwandu mabendo no watch no winjire mie. I think niya orono chule salary for all those time. Mano kotiyo. Period note. Yes. To kotiyo. Yes. Then alwara ni mondo mi ochule for wrong impeachment. I think no. Kopo ni chule. Ichule for defamation. Ichule for the months mano kotiyo. Which I concur with. Yes. Yes. Those are two different chudo. Yes. No, then onego bedni imiye nyamburko be moringo go igone nyaka mo imiye nyaka jorita ariyo. Really? I agree with Gachagua. Chudo for ndalo moko tiyogo. I don't agree. Why? Okoti. It is not his making. It was not his fault. He was already out of the office. It was being in and out of the office. Kopo niko to yudo ni no koluruok gi chike. Exactly. So that's what we are talking about. To ningo chule mana for that. Maybe for that, but alwaro chudo tieng dere. Unaelewa? Ndalo moko tiyogo ningo beni mi salary ne. Then odwaro another separate amount. You mean ni kaponi do yudo ni adier no gole marach to chule kum month mano kotiyo. No. No, month go kotiyo. That is what the law says. Gachagua no kotiyo. That was not his fault. But you know kotiyo no fault ne. No way. Haya, I bring you down I bring you down to an example. Sanika ibedo suspended from work ma do ma duty choido ni no goli marach. To do ngado ni uchuli kum months manoko mane onego beniti yogo do rach. Akorwa kwose. Do ningo ongad ni oningo chula for golai tich yo moko winjore. No. Mane gimo ningo beni chula for to kuno beno gini chula. We are not talking about what salary mo katiyo go. We are not talking about what do things. We are talking about what the law says. What the law says? Yes. Beni chule for the salaries. Because the law says it was not your making. You know kiti. Yes. Kapo ni rimbi tich etaro matik kaindi ducha dek. To the do mado fight ni moyo ne adier no team ni marach kuom golino. So chula salary. Yes. The company has to take charge because it was not your making no kiti. The show no bedo impeached 2024. So the whole of 2025 plus this 2025. Koro, according now winjo bura no nyoro by the way, according to jamino bura. Yes. Ninti gik mano somo kacha ma according to me were honest and were truthful. Yes. How do you get into personal life mar ng'ato? Openji niya, ero ne nitie kod mwandu mwacho ni noyudo ataro mar chik. Was impeachment the last resort? Ang'o no mono udhi duol makedo kod weche giendi? Ethics and Anti-Corruption Commission odhi omanye. Is there a matter before a court of law ma Ethics and Anti-Corruption omako against Gachagua? I don't know. Onge, okay, you don't know. But the truth Onge bura. So Gachagua ler. Truth is, I'm not going to stop impeachment, Mara. Why? They should have stopped the impeachment. How? And you have the numbers. So, no, he cannot. And I think he had a reason. Mommy on the other thing he would have done, cannot feel shy. He would have resigned. Talk not resign. Apenjira mommy not resign. Getting repercussion of not resigning. Number one, chikwacho ni ka ibedo impeached. Modhi okalo maber madogo na nene bedo impeached maber. Koro kinyal chung. Vai. Post mora. Any public post. Obed MCA, obed governor, obed president. Koro Gachagua bodo onyado mako go koko. No. Chal no riek. In no timing modhi gedo. Kodo how many months? But bura no mako chon. Yes, ang'o michako yalo san. Chal no riek. Chal ni gik moko nyalo biro tan against jatend piny owacho mbele ka. No way. Aya. No we way. Bet. No. Bring your way. finger. No way. Let's wait and see. Gachagua, you are home. Why do people really hate Gachagua? I don't hate him.
I'm just saying the truth. I don't hate him. Gachagua is a good man. No hate. Truthful man. I don't have hate. Let me ask you a question. I'm not saying Whoever thought we would work with the Ruto those days? Okay. Those days when Ruto was a demon. Politics. Dirty game, as you say. It's a dirty game. And the politicians are the ones playing this game. Whoever thought? With me, you can't play that game. Whoever thought we would one day work with the Ruto, obey the darling of the Luo Nation? I know he's saying Ruto is the darling of the Luo Nation. And who is saying it's not? Who told you Ruto is the darling of the Luo Nation? Ruto Sanido Gemue all over. Leave alone the dilution manyo Orengo Girubiro Wokanyo manyo Chikir Kisumu and everything. And I'm not against Orengo, neither am I against Babu or whoever is. The only reason why if Ruto comes to Luo Nyanza and whatever, we have to sing, we have to hype him, we have to do whatever we want to do because he's the president. You are not doing that so earlier. We are doing that because he is the president. No. The other days, we love him as the president. The other days, no kutem gigo to na president. No ndalo moko no banya kage war. Migori. Kisumu ka no konyon. That was a mistake. And let me tell you, Kisumu ka katala oguti UDA no kijirwake. Sani. Don't guess monyo wan go kadu no koro ko no guti UDA. Sani jo UDA, didn't you see a video of them walking in the streets of Kisumu? Dancing the other day after they did their small election. Democracy, they are allowed to do that. And nobody should come out to stop them. They have the democracy. Showdown. Rigathi Gachagua, who was removed from the office as the deputy president in 2024 following impeachment by parliament, has abandoned his quest to be reinstated should the High Court rule it in Osta was unconstitutional. Instead, the DCP leader is pursuing compensation for the salary and allowances he would have pocketed had he served the 5-year term, signaling his intent to rescue his future political career as he hands a fat check. Woite watno boke letno market call manokata report on tite marangwen. 1.2 million the gross monthly salary of deputy president, including a basic pay of 736,313 and 300,000 house allowance. A retired official is entitled to a monthly pension equal to 8% of the last salary. Iye kod Gachagua kabisa. Doko yudoni no gole marach alipwe. I agree with him. Temarario, UK pursues fraudster hiding in Nairobi. British authorities have sued an arrest warrant for Ashok Shah, believed to be living in Nairobi, after court found he orchestrated a $1.7 million of what? Equivalent to 219.3 million Kenya shilling deception. Bank employee was convicted at Southwark Crown Court in November 2025 and multiple accounts of fraud, forgery and perverting the course of justice. Okay, morosa ni kontie mapenya America manyo pacho kaindi kotende koda kuoma bede no timo ne bengi more pejegeko mag jowagunda kocha. Okebe ni lungo ni migosi Ashok Shah. Mabende sani koro pondo e pacho kaindi kano tiyo koda tuduk manyasani e kwalomenda market code mano. Online fraud trap and bank account theft. British Shah, who is sought in the UK for fraud and is said to have provided false payment defense and fabricated transfer document to sustain the illusion payment. AI generated image. Oh, Marco and AI generated. Okay. Mbele kanyo kata ite maradek, brother. Family seeks to secure release of Kenyan driver held by ICE. Cyrus Tairu, a Kenyan truck driver, was on a route journey to New York, United States, on March 26 when he was stopped at an immigration checkpoint. He had hauled goods from Illinois to Texas. On his return from Texas, while he was heading back to New York, Cyrus was stopped
by Immigration and Customs Enforcement officers at checkpoint near the Mexico border. Okay, kanye kuma koro weche nolokore ne okebe miluongo ni Cyrus Tairu ma japiny Kenya bendo osebedo katiyo kaka jariembo chakla e pinjego kuma wagunda. Bathe kanyo nitiere interview motim inside Professor Manuva's final reflection on education. Enti bathe kanyo ka thuolo mari mondo mi ing'e report market kod mano nyakon wajo. Oboke ni Man Nation. Yes. And Manawach Rigathi Gachagua. Gachagua now goes for a huge payout in impeachment case. I don't know, tipo ne kanyo kobuonje malich mokalo kod mino de jadolo Dorcas Rigathi Gachagua. Aye kod gi kabisa ngiri nyime. And their two sons at the Milimani Law Court yesterday during the hearing of this legal challenge against the 2024 impeachment. Exactly. And then in report molak nyakete not really. Itemara Beach. Raise health budgets. African nations urged. Ruto says Africa cannot depend on donors to fund the healthcare. Which is very true. For Kenya nego beni kata pinje mag Africa nego beni manyo kenge mo bende ginyalo manre go kigin kaka ginyalo tego weche go ko mag thieth e pinje go ko mag Africa. Itemara Uchel batekanyo gin lendo kaito batekanyo why DP's focus is on Mount Kenya East. Between March 1st and April 27 to April 27, 2026, Deputy President Kithure Kindiki held 15 planned activities in Mount Kenya East, events that define his determination in building his self-political force. Professor Kindiki has not had any activity in Mount Kenya West in the same period, only appearing as a guest to also define the cutthroat contest he is involved in with the predecessor, Rigathi Gachagua. Which go mag siasa go mago mag God Kenya, ntite nero mara ucheli. Ite marabiro and lendo. Ika tulo mari mono mingi weche magreno market kod mando eka ite mara boro. Batekanyo en lendo mar World Immunization Week 2026. Okay, tipo kanyo majatend migao mochung'ne weche mag somo migosi Eden Kainan Duale. Piny kanyo nitie jagoro jatend migao mar thieth migosi Omoluga. And then Laktar Patrick Amoth, Director General for Health. Bene nitie kanyo kod mojon. And then batekanyo and the last of Kenyan police in Haiti returned today. Oh, there's a batch that remained, eh? But the other time they told us that was the last batch. I thought Kenyan police also work Haiti. Okay. The last batch is coming today. The final contingent of 150 Kenyan officers who deployed under the multinational security support mission in Haiti is expected back in the country today. Eh? Yes. Okay. Jo officers mokutin ne miachiel kod par kod abich mag jo Kenya igeno ni giduoge pacho ka giwuok e pinje go ko mag Haiti. And I'm told ni jo Haiti ohero gi kabisa. They became friends to the Haitians. Exactly. They didn't even want them to leave. Kenya. They did a good job. Kenya ni berga lakini jo moko maketho noga piny. Even though never you work can gidi. Kenya berga. Never you work. Jo moko maketho noga piny. Unatoka kwa wewe. Hapa kwetu. Hapa kwetu. Kuna watu wengine wanaharibu nchi yetu na corruption. But But we have a very beautiful country, by the way. they corrupt everything. Sometimes our people dedicate themselves to doing something until you marvel at them. Kaka koro polisi gieki. Yes. Gin piny Haiti kucha ji morgi kodi lakini Kenya ka wasemiyo gini no ka gima gin joma richo. But then today while I was coming, we were stopped by police and I just talked to them nicely and they allowed us the way. We were on the wrong. We were going to fuel. So we did a wrong turn because we met the van man and Niembele police and they blocked us. Yes, and they blocked us and we just talked to him. Hey, afande, jambo. Bana ni fuel imeisha tunaingia tu hapa nini kupiga fuel. Sana ingieni. Yes. Then Itemara Park Kodario, if I'm not wrong. Itemara Park. Oh, such a good. Itemara Park provide answers on 14 billion Ketraco payments. MP tell Governor Baraza. Baraza ni biniga kwa doachi. Baraza ni nini weche mag mibadhi tuome masirias. Tokno kuachi.
Kakamega Governor Fernandes Baraza is among former executive of the Kenya Electricity Transmission Company, KETRACO, wanted by lawmakers to answer questions on a irregular payment of 14 billion in way leave compensation. So this is a case of 2015. But he also has a case. It's Governor Nani Otuoma. Otuoma Benigolo Wach. Olen. Itemara par kod achiel gin lendo. Itemara par kod ariyo. Au Nation Media Group. Nation Media Group. E-papers was sold illegally. Okay, Benny Manotimo no. Calvin Kungu, 26, at his house in Ndimbuini, when he was accosted by police and the Nation Media team on August 23, 2025, he was charged with distributing Nation Media e-paper illegally. They accessed it, illegally, making money. Yeah, this is a comrade. Yeah, he looks like a comrade. He's only 26. And then it apart for a deck in Lendo. Police seek to hold man after lover falls from 6th floor and dies. The woman who died on Sunday morning after she fell from 6th floor of an apartment in Kileleshwa, Nairobi, was in the company of a man she had met on a popular dating website. Hello? This was her first meeting with the man who is now in police custody. So what happened? According to that CCTV, I think something should have been done because these people entered that Airbnb and then they started quarreling. The door was open. Ukiangalia hiyo CCTV, even the gate man or the security alikuja, ni kama alikuja maybe akawatuliza kidogo akatoka. Then minutes later, the woman alijump peke yake. Maybe he pushed. Okay. Why would this woman, only 22 years old, meeting this man for the first time? Why would you even push somebody? But the witness says cameras were functional before and the Russia fire. Watchmarin the Russia fire CCTV expert James Gidinji testified before Nyeri court. Kabinde Watchmarin the Russia and Watchmarin made 6 days before the deadly fire at Hillside in Darasha Academy that claimed the lives of 21 boys. So painful. All 11 CCTV cameras at the school were fully functional and in good condition. A court heard on Monday. Karangama no timbre. And then Pinkanyo, Directorate of Public Prosecution, given last chance to present witness in Starlet case. Mano gura mabendo makonyi tido kora nyethendo matugo tugo mars. Nyethendo manyiri. Starlet case, Starlet wow. She was murdered. This is the name of a person? Starlet is the name of a person. Okay. She was murdered. The sister to, walikuwa sister wa Sonko ama nani? He was sister to somebody. No. Okay, by the way, you're right. Not Sonko, but to Kanyari. Sister to Kanyari, I think. The pastor? Pastor Kanyari. Okay. He was murdered sometimes. Yakara Mogite Mara Park to the beach, Kisumu County Timolendo. Kisumu County Public Service Board. Vacancies nika. Oh. Wadu andik barua. Emane noni. Timolendo kanya kwa mgajuan ka utulu mari mondo mi som. Kind of interest which Kima Kisumu County, Lumoni Public Service and board, Katul Maribo Mini Tangoma Giland or Kanya for Mojon, the Puka Putin the night. Itemara Parko Dautielgin Pajusumo, called Pajundiko, in which you come like Nakaitemara Parko da Birio. Somebody is getting battered. I declare myself party leader. I am the party leader. Oburu, James Bobaglorengo, Ochunge Bath Mesa, Towachoni any party leader, self-proclaimed party leader. And then, party leader, Morobentie, Mose Kete Ewi Slice Marmkate, Obedo spread. Jem, Kata this, Lumunadi, Kata Jem Biwicho Gom Katini, and broad based.
Koro buru chal ka gima osebedo smeared. Osemiene mkati. Odong' mana ni dwanjake to wach makanya timo nade. Tieko. To rengo chunge bathe. Parone ni en Party leader. Party leader. And then on ite mar 16 on kanyo gi barupe matino tindo kachiel kod Today in History. On April 28, 1993, Butere MP Shikuku sheds tears in Parliament as he describes in detail the dehumanizing conditions of detainees in prisons. A former detainee who left detention on crutches, Shikuku pleads with MPs to support the motion to end the operation of Part 3 of the Preservation of Public Security Act. He said detainees never get proper medical treatment and one is chained to a bed day and night in a room with a 150-watt bulb that remains on for 24 hours. Hey. Machini stima liel mapinchine. Ginesando jogi manade. Stima maliel matek. Teno klori. To klori. Ite mbele kanye kono mga jongin ma oboke mabalang mawuoyo kuom weche ko mag dusruok, weche mangima, olaka kendo dhi nyaka mbele kanye ne kono mga jong kaw thuolo mondo mi ng'ini to ang'o mantie oboke ni ri mabalang. And then ite mar 19 gin weche mabedo timre county Siaya kono mga jong. 7 killed in suspected bandit attack along border. Kitui Kocha, leaders blame delayed response as fear grips affected residents. 7 people were killed and property destroyed on Saturday, where suspected bandits attacked Kwakamari Trading Center in Suikeru sub-county Kitui. Oh, following some. And then Meru Kocha. Meru leaders in fresh push to curb banditry. And then weche ko mag monji go eko mano ndika nyedero bok mabalang moro bendo chakore mbele kanyo. And then ite mara 22. A 10-year sentence for man who killed his mother's attacker. Amuranga court has sentenced a 30-year-old man to 10 years in prison for killing his uncle in a revenge attack triggered by an earlier assault on his mother and brother in Mudida village. And then Pinkanyo and Tanzania nearly 300 arrests made as residents report improved security while traders decry losses and fear. Tipo Kanyo Interior Cabinet Secretary Kipchuma Murkomen flanked by Deputy Inspector of Police Gilbert Masengri. Kinjuri toma moko. Yeah. Kitale crackdown restores order, disrupt local trade. Awujoni subcourt maseme bewechi sani okbe. Okay. Weche magarita ni winjo ka jopuonj no ywak. Ni alitakwe okbe jopuonjol gindiko rest in peace. And we are appealing to OCPD Maseme kindly do something. Walimu wasiuawe kiunyama ama kiolela. Na nyinyi mugo tu mnaregarega. We won't allow. Kwa biye wadagi. Itemar 24 magoma kipinje maoko. Mali rattled by ongoing coordinated attacks. Piny mar Mali mano makoro sethal malich mokalo kotende koda monj mabendo chan koda pinjego kuma moko. And then piny kanyo King Charles jets to US for trip overshadowed by Iran conflict. And then ite mar mbele kanyo tie wechego kuma goala. Kenya avocado export set to rise on global demand. Exactly. Then mbele kanyo en lendo motim e ite mar koda hotel. Koda biro benen lendo. Koda boro stock exchange. Kaka omenda ringo bomo pogore pacho kaendi. Koda chiko gajanegi koda kwano. Nika koda pradek gin weche mag lendo magwel ni matindo. Nyaka pradek koda chiel. Jam mogoro lal go men nitie bathe kanyo. Chakore pradek koda bath pradek koda chiel. Then pradek koda ariyo pradek. Gina lendo mag tho mabendo timre kanyo. Lawrence Achieng'o ketho. Rangwe. Ani Evelyn Njoki nyage mama kwa. Evelyn Njoki. Tena hii. Yeah. Beautiful to die. Pole.
And then etiang wentie ganye na etiang. Tuke weche mag tuko chakre tema pradek kod ang'wen nyaka Mugajwang. FIFA shows its hand as Hussein and his committee pull apart. Yes. And then FIFA President Gianni Infantino, President William Ruto, and the CAF President Patrice Motsepe. And then police close in on women's league title. Yes, police bullet players Paren Alukwe and Margaret Kanihira and Lorna Nyaburo. Itema Pradek could a bit. Sawe stands to earn up to 129 million from history, making London run. Yes. Kenyan Sebastian Sawe crossed the finish line. Ibono no jangwech mapiny Kenya maniluongo ni Sebastian Sawe. And then Tienya Kaitene Romugi Kama Sawe Super Shoes sub 2 hours marathon fit. Watch a man ginengo. Masani kuro kenu ne jongo wach. Okay, no watch. Nekolomogi mage weche mbele nentio bokeniri mano mar Daily Nation kugwen market call mind deka utkalo kanyo pradek bang sachel kugwen market call mind wako yo macho kaponi in kod wach tinyalo lieko no motimre Subaru. Subaru ade maber. Oh. Pesa ni ofuko. Pesa ni ofuko uyo mos. Mana kamano nyakol Mugajwang ye wakaw yo macho kwa duogo to wabedo koda twak koda moko kuom jogo kuma bende ne oringo ng'wenyni romano manye oring weekend. By the way, how was your weekend? My weekend was very confused, busy. You were around? Yeah, I had a very busy weekend. In town? Nini town? No. Sunday? Unfortunately, I was not in town. I traveled. Oh, so Sunday no ko you came around? Yeah. I thought you ne joma ne odin get town. Kod ng'wech ma kimbi. Mana ringe bo modong ma Kisumu. What do you think about kaka ne ji otimo rally Kisumu nyaka koro ne orumo achiel ariyo adek mane nitie? According to kaka rally no nochakore. Jomoko ne wedeya. According to kaka rally no nochakore. Nok ber kata matin. Nok mor Nyasaye. Nok mor Nyasaye kachiel koda jopiny. Kata kamano. Jende moko no vokao ko mecha. I think ni seneno videos go. I've seen 2 in socials. Miyo moro nitie mama bag. Yani gima no diera igi nitimora tima kama ji ng'enye. No, what happens? Gima timre ga ni nitie kaka brain mar dhano loso. If they didn't know about it and it has struck, they can do nothing about it. Yes. Uno niko debate kata oko kamoja madega juice kajacha. To ngato kata moro chung kanyo. To ngato di bigi piki to yudho ukapune. There's nothing you can do. Nashtuka to like yes. When you're like, still like seriously? Like, what's going on? Yes. The person is gone. By the time you're thinking of what the step to take next, or sorry, they made it very difficult for people to walk in this Kisumu town on Sunday. And I advise people during the early hours. It was very difficult. Even after the late, it was difficult. They could not just tell you. And I was telling people, if it is not so important, just remain in there. Just relax. Jomoko ni manyaka lewni, by the way. I saw them removing jacket from that young man. From that young man, unanyang'anywa hadi jacket. Karibu nyang'anywa hadi msichana wake. Yeah, iko kama kana wanene kamera. Maana kwa neno. Maana kwa neno to maana kwa maki. Jomoko koro no makata watch simbe. Amjini gigo nyaka longeji. Ingo nyo jomoko ni weduk. Yes. On a broad daylight. Nikolo Mugajwang we wakao yo machoka wadugo. Wawagino bedo koda twak koda Mikael Linda. Yes. And then kangoro mosa bichi bedo koda Dunio. George Osora. Jagoro mar Kupet Kisumu County. Nitie weche mosebedo ka chando jopuonj. Yes. Mondo jopuonj wacho ni nyaka ne ginon piny ma higa 2025 pok ochulgi. To wachomo penje ma 2026. Ni wachomo. Nyithindo mane otimo penj no dhie form 2. To gin pok ochulgi. Actually, gine form 1 term 2. Nosetimnegi admission ma gibe gikia kata ni pok nochul jopuonj manono penjgi.
Nyithindo mane nie form 4 manyo timo exam no diso donjo September. September. Yeah. Wigi no sekta wili gik mano penji gi question 1. Ne setimo revision. Lakini serikali okutimo kama ber. You see, how can you go do something kionge koda gi budget? Sani odi. Dungi nyomo na gima yo budget on. I know, inya dwaro gik mang'eny, yes, but lure gi kuma lweti otimo nade? Ochope. Nangi dhi nyiew fridge mar 56,000 sani. Just so that is not even the question. Yes. Yeah, in Kenya, from 90s, I don't know whatever. Osebedi kitimo penji each and every year, kendo penji gi nono, kendo jopuonj gi chulo. Nyiso ni this money is already in the budget. Ma ok gima no pogi. Ok en gima wacho ni nini mano ne pok okete budget. Disaster, koro warito maybe watero wachi my money, that money should be there already. Ringindi kara pesa mikawo ga kuom nyithindo ang penj na japuonj. Pesa ming'ado ga kuom nyithindo mag exam cha otimo ga. Exactly. Kuna pesa ya exam kuna pesa ya registration. Registration, pesa penj. What kazi yake inafunga nini? I need to ask this lady in TSA. Anatonga nani? The lady in TSA? Yes. A very rude one. Wakaw yun niya ko mga yung weche gini jaw chuny mrenda. Wakaw yun wadugo machok bang koda twak then bang walore niya ko mga yung dungan jesa do ya wulseme. Kachilo koda kan Brenda Genyo anya subanyala. Hello Elizabeth Nditi wagwero kamano. Be in jalno mamanyo gige gedo motegno, mabeyo, mabudho, kendo maopodhi? Chom mana Gomikos Company Limited man kod mwandu mag gedo kama oting'o renge kaka Crown, Basco, Duracot kod Sadolin. Bende wan kod renge mag exterior kod interior makoth ok kethi, roof coatings kod wood finishes. Wanyalo kelo ni simiti modhuro kata mathoth ka idwaro. Masonry, reinforcement materials, gi professional project support and consultancy. Wayudore opposite Regnal Petrol Nyamasaria, machiegni kod County Concrete. Tudri kodwa e namba simu magin 07 14 49 56 74 0714 495674 kata 07 28 66 38 55 0728663855. Gomikos Company Limited, your trusted building partner. Piny koro tauru gimare, emomiyo Color TV chako odiochiengi kod Sulwe Mokinyi. Kabende Sulwe Mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Kabende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nondo mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kachiel kodaka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Be isegombo ng'eyo kit tedo chiemo ma opogore opogore, obed chiemo manyasani kata manyachon, machalo aliya, aluru,
Obambo, to kod mamoko mathoth. Machiegni tet manimba, chenro miyudo tiegruok mathoth e weche mag jikon. Waseso jikondi kod chiemo mamit maweki nang'o lith lweti. Kochakore crips, cookies, ringabula, samosa molose rang'iny mamalo, man kod ndhadhu mamit miwuoro e kind chiemo mamoko mathoth. Arni wapuonji loso nyaka kit math mamoko mayom kaka cocktail kod smoothies matieko riyo. Kik bayi, tudi koda juma ka juma mondo wated kanyakla. Chieng' tich ang'wen, chakre saa 5:30 nyaka saa 6 mar odiechieng'. Tet manimba, duoko duto ne penjo mag jikondi. Tok bedo kod odiechieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo cathedral. Kik bayi, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't giddy up. Komuoch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke magi mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe. Tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Be in jalno mamanyo gige gedo motegno, mabeyo, mabudho, kendo maopodhi? Chom mana Gomikos Company Limited man kod mwandu mag gedo kama oting'o renge kaka Crown, Basco, Duracot kod Sadolin. Bende wan kod renge mag exterior kod interior makoth ok kethi, roof coatings kod wood finishes. Wanyalo kelo ni simiti modhuro kata mathoth ka idwaro. Masonry, reinforcement materials gi professional project support and consultancy. Wayudore opposite Regnal Petrol Nyamasaria, machiegni kod County Concrete. Tudri kodwa e namba simu magin 07 14 49 56 74 07 14 49 56 74 kata 07 2 8 auchiel auchiel adek aboro abich abich 07 28 66 38 55. Gomikos Company Limited, your trusted building partner. Piny koro tauru gi mare, emomiyo Kala TV chako odiochiengi kod Sulwe Mokinyi. Kabende Sulwe Mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Kabende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nondo mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justice Adoyo kaachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Kala TV.
Kala TV machiegni pacho ma e odwa. Be isegombo ng'eyo kit tedo chiemo ma opogore opogore, obed chiemo manyasani kata manyachon, machalo aliya, aluru, obambo, to kod mamoko mathoth. Machiegni tet manimba, chenro miyudo tiegruok mathoth e weche mag jikon. Waseso jikondi kod chiemo mamit maweki nang'o lith lweti. Kochakore crips, cookies, ring abula, samosa molose rang'iny mamalo, man kod ndhadhu mamit miwuoro e kind chiemo mamoko mathoth. Arni wapuonji loso nyaka kit math mamoko mayom kaka cocktail kod smoothies matieko riyo. Kik bayi, tudi koda juma ka juma mondo wated kanyakla. Chieng' tich ang'wen, chakre saa 5:30 nyaka saa 6 mar odiechieng'. Tet manimba, duoko duto ne penjo mag jikondi. Tok bedo kod odiechieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo cathedral. Kik bayi, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't giddy up. Komuoch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde mag timogie, to gin tuke mage mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe. Tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Be in jalno mamanyo gige gedo motegno, mabeyo, mabudho, kendo maopodhi? Chom mana Gomikos Company Limited man kod mwandu mag gedo kama oting'o renge kaka Crown, Basco, Duracot kod Sadolin. Bende wan kod renge mag exterior kod interior makoth okethi, roof coatings kod wood finishes. Wanyalo kelo ni simiti modhuro kata mathoth ka idwaro. Masonry, reinforcement materials gi professional project support and consultancy. Wayudore opposite Regnal Petrol Nyamasaria, machiegni kod County Concrete. Tudri kodwa e namba simu magin 07 14 49 56 74 07 14 49 56 74 kata 07 2 8 6 6 3 8 5 5 07 28 66 38 55. Gomikos Company Limited, your trusted building partner. Piny koro tauru gi mare, emomiyo Kala TV chako odiochiengi kod Sulwe Mokinyi. Kabende Sulwe Mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Kabende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nondo mar oboke, chal mar apeyni
e kin mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich. Itudori kod an Justice Adoyo kaachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Kala TV. Kala TV machiegni pacho ma e odwa. Be isegombo ng'eyo kit tedo chiemo ma opogore opogore, obed chiemo manyasani kata manyachon, machalo aliya, aluru, obambo, to kod mamoko mathoth. Machiegni tet manimba, chenro miyudo tiegruok mathoth e weche mag jikon. Waseso jikondi kod chiemo mamit mit maweki nang'o lith lweti. Kochakore crips, cookies, ring abula, samosa molose rang'iny mamalo man kod ndhadhu mamit miwuoro e kind chiemo mamoko mathoth. Arni wapuonji loso nyaka kit math mamoko mayom kaka cocktail kod smoothies matieko riyo. Kik bayi, tudi koda juma ka juma mondo wated kanyakla. Chieng' tich ang'wen, chakre saa 5:30 nyaka saa 6 mar odiechieng'. Tet manimba, duoko duto ne penjo mag jikondi. Tok bedo kod odiechieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 ma midhiambo nyaka saa 11 ma midhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo cathedral. Kik bayi, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't giddy up. Komuoch to wan kode, duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke mage mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe. Tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Be in jalno mamanyo gige gedo motegno, mabeyo, mabudho, kendo ma opodhi? Chom mana go Mikos Company Limited man kod mwandu mag gedo kama oting'o renge kaka Crown, Basco, Duracot kod Sadolin. Bende wan kod renge mag exterior kod interior makoth ok kethi, roof coatings kod wood finishes. Wanyalo kelo ni simiti modhuro kata mathoth ka idwaro. Masonry, reinforcement materials, gi professional project support and consultancy. Wayudore opposite Regnal Petrol Nyamasaria, machiegni kod County Concrete. Tudri kodwa e namba simu magin 07 14 49 56 74 0714495674 kata 07 28 66 38 55 0728663855. Gomikos Company Limited, your trusted building partner.
Piny koro tauru gi mare, emomiyo Color TV chako odiochiengi kod Sulwe Mokinyi. Kabende Sulwe Mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Kabende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nondo mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justice Adoyo kaachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Be isegombo ng'eyo kit tedo chiemo ma opogore opogore, obed chiemo manyasani kata manyachon, machalo aliya, aluru, obambo, to kod mamoko mathoth. Machiegni tet manimba, chenro miyudo tiegruok mathoth e weche mag jikon. Waseso jikondi kod chiemo mamit mit maweki nang'o lith lweti. Kochakore crips, cookies, ring abula, samosa molose rang'iny mamalo man kod ndhadhu mamit miwuoro e kind chiemo mamoko mathoth. Arni wapuonji loso nyaka kit math mamoko mayom kaka cocktail kod smoothies matieko riyo. Kik bayi, tudi koda juma ka juma mondo wated kanyakla. Chieng' tich ang'wen, chakre saa 5:30 nyaka saa 6 mar odiochieng'. Tet manimba, duoko duto ne penjo mag jikondi. Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 ma midhiambo nyaka saa 11 ma midhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo cathedral. Kik bayi, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Komuoch to wan kode, duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke mage mabiro. Mana emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe, tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Color TV. Be in jalno mamanyo gige gedo motegno, mabeyo, mabudho, kendo ma opodhi? Chom mana go Mikos Company Limited man kod mwandu mag gedo kama uting'o renge kaka Crown, Basco, Duracot kod Sadolin. Bende wan kod renge mag exterior kod interior makoth ok kethi, roof coatings kod wood finishes. Wanyalo kelo ni simiti modhuro kata mathoth ka idwaro. Masonry, reinforcement materials, gi professional project support and consultancy. Wayudore opposite Regnal Petrol Nyamasaria, machiegni kod County Concrete. Tudri kodwa e namba simu magin 07141
49 56 74 0714 495674 kata 07 28 66 38 55 0728 66 3855. Gomiko's Company Limited, your trusted building partner. Piny koro tauru gi mare, emomiyo Color TV chako odiochiengi kod Sulwe Mokinyi. Kabende Sulwe Mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Kabende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nondo mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kachiel kodaka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Be isegombo ng'eyo kit tedo chiemo ma opogore opogore, obed chiemo manyasani kata manyachon, machalo aliya, aluru, obambo, to kod mamoko mathoth. Machiegni tet manimba, chenro miyudo tiegruok mathoth e weche mag jikon. Waseso jikondi kod chiemo mamit mit maweki nang'o lith lweti. Kochakore crepes, cookies, ring abula, samosa molose rang'iny mamalo man kod ndhadhu mamit miwuoro e kind chiemo mamoko mathoth. Arni wapuonji loso nyaka kit math mamoko mayom kaka cocktail kod smoothies matieko riyo. Kik bayi, tudi koda juma ka juma mondo wated kanyakla. Chieng' tich ang'wen, chakre saa 5:30 nyaka saa 6 mar odiochieng'. Tet manimba, duoko duto ne penjo mag jikondi. Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 ma midhiambo nyaka saa 11 ma midhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo cathedral. Kik bayi, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't giddy up. Komuoch to wan kode, duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke magi mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe, tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Color TV. Be in jalno mamanyo gige gedo motegno, mabeyo, mabudho, kendo ma opodhi? Chom mana Gomiko's Company Limited man kod mwandu mag gedo kama oting'o renge kaka Crown, Basco,
Duracot kod Sadolin. Bende wan kod renge mag exterior kod interior makoth okethi, roof coatings kod wood finishes. Wanyalo kelo ni simiti modhuro kata mathoth ka idwaro. Masonry, reinforcement materials gi professional project support and consultancy. Wayudore opposite Regnal Petrol Nyamasaria, machiegni kod County Concrete. Tudri kodwa e namba simu magin 07 14 49 56 74 0714 495674 kata 07 28 66 38 55 0728 66 3855. Gomiko's Company Limited, your trusted building partner. Piny koro tauru gimare, emomiyo Color TV chako odiochiengi kod Sulwe Mokinyi. Kabende Sulwe Mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Kabende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nondo mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kachiel kodaka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Color TV. Color TV